Nyakwara Mogia Juang ageno ni bedo godiochieng' makare. Odiochieng' makawuono wuoth okela e kaunti mar Homa Bay. Kamoro ni Oyugi South kaunti mar Rachuonyo South. Odiochieng' makawuono wawuoye kit pith mar rabuon kata kihero sweet potato. Achiel kuom gigo madaher ng'e kuom rabuon ni thoth ji gisanie osefwenyo mit mar tiyo gi kit chiemo manyoluo ma bende ne watiyo godo chon. Tinde ji owere gi wech mar mkate, mandas, cake nikech dhano dwano daga ming'a to kidwa daga ming'a nyiso ni kata kit chiemo ma iniwuoni chamo nyaka bedni en chiemo mochiko yo. Omiyo odiochieng' makawuono an gi japur miluongo ni Meresa Ouma. En owuon en achiel kuom jogo ma bende ni e cooperative ma bende ni iluongo ni Rachuonyo South Cooperative. Ei Rachuonyo South kayo gikiko gin ji mopogore opogore to nikech gin gi gimoro achiel mariwogi omiyo kawuono wadwa wuoye kit pith mar rabuon. Kamoro amora ma intie yena mona kaw kinde mar rwaki e chenro ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Ma. Hey. Idich manade? Owa, danya gora kamo na yudi otonglo. Ebe nade? Adi maber nyaka Black. Antie maber. Antie kabisa. Karibu sana. Erokamano. Erokamano, arwaki mathoth. Erokamano ahinya. Ndalo mang'eny. Antie. Wanyagore nyaga an awinja to kawuono aneno kichopo. Achopo. Dong na biro biro. Erokamano. Kamano. Warwaki mathoth. Ago erokamano. Koro amba nyagore nyagi puotha ka. Aya, kara dongi bo nyiso jopiny ma kawuono watimo. Kawuono to nitie mang'ino, nitie migolo, nitie rabuon ma be idoyo. Koro sani to pode koth chwe mang'eny, amedo rabuon mondo make gi kanyo. Erokamano. Aya, Nyakwara Mogia Juang, ineno kit rwak morwakago e dalani. Manyiso ni chenro ni dhi bedo mayom. Nikech weg dala kata weg puodho koserwaki kamoro tineno koketo ni mood moro maber, nyiso ni chenro nyaka dhi maber. Donge machiegni uru. Daher ni full rinwa inyiswa nyingi gi kuma iniwuoni nitie kawuono. Erokamano. An iluonga ni Meresa Nyango Ouma. Ouma no te jaduong' modaga. An nyar Kamagambo kodero bara. Tatedo Kanyango Mumbo Kasipul. Koro Mumbo gi Kamagambo lopgi chalre. Koro na ang'e pidho rabuon kocha koro naneno ka jwa ka pidho. Koro ambe na aneno ni rabuon ni nyalo konya maber ka pidhe. Koro aneno ni mondo achaka ne pidhe nyocha na achako matin to koro sani koro asemede mondo bed maduong'. Erokamano ahinya nikech iwacho ni chako puonjori pidho rabuon kane pod nyako makidoro. Gi kuma koro kawiye ka jaduong' ni isepidhe kuom kinde marom nade? To koro na asepidhe kuom higa achiel kana apidho to nauso e chirni machiegni ka. Koro sana asepidhe higa achiel maber ma bende koro na asedhi mondo wariwre gi jowadwa e cooperative mar pidho rabuon. Nikech koro na yawe obedo malach. Nikech ayudo kober. En gima konyo. Mijing'o manomiya rabuon kapidho kasepidho wathoro pidho bando ka to kaneno ka bando koro ok tim maber ahinya talokone mondo koro aket rabuon kama rabuon oaye kabiro duoke bando biro chiek nyowuoyo. Koro rabuon kelo fertilizer moro kanyo makoro bando chiek motegno. Manyiso ni utimo gima kisungu dendo ni crop rotation. Yes, kamano nyaka Black. Erokamano ahinya. Daher ng'eyo ni kae kama wantie ni en kidieny mane mar rabuon matimo maber koro ka? Rabuon matimo maber ka ahinya wan gi nyingi gi opogore kaka iluongo gi opogore. Wan gi Ken Sport 1, wan gi nyako miluongo ni Kabode. Ma Kabode no bende nitiere kaka watiyo kode. Tie moko mwapidho mag pesa ma nitiere program wakete mag gine. Watimo value addition. Yes. Koro value addition mwatimo go value addition watiyo kod gimoro amora kuome. Watiyo kod tiendene, watiyo nyaka gite, watiyo gi gimoro amora. Koro bende ahere nikech ing'eni en thoth ji ok ohere ahinya. Koro en okonyowa.
Erokamano ahinya. Nafas onego bed marom nade ma ng'ato pidho rabuon? Nafas to en gima duong' ni dwani king'ino ting'ino duol mabet maduong' nikech duol maduong' ni ema koro rabuon kabiro gulo tineno ka rabuon dongo koro yani duol emwang'i ahinya duol nyaka keti maber nikech nafas samoro wakete in line samoro be wang'ine kama kaka sani koro mong'ine ni emwatiyo godo mane machon cha koro waweyo koro wang'ina ng'ina duol nyaka bed maduong' nikech kosebet maduong' ema kiso rabuon to dhi piny to koro rabuon yudo kama bire malo. Erokamano ahinya. Gin arita mage ma in iwuon kaka japur itemo timo mondo kochopo sama ikeyo kata sama idwa kunyo rabuon tiyudo yuto makare? Arita mar rabuon en arita motegno nikech rabuon ni achiel ok odwar buya mondo chame ahinya. Buya kochame biro kelo gimoro ni fuko to fuko ni kodonje rabuon otieko rabuon. Koro nyaka ilose maler obed maler arita ne bedo maler. Erokamano. Idoye chon. Mondo ipiel ng'ute be mondo ng'ute cha kabiro kogore piny e lo kendo ng'ute no be pod nyuola kadhi. Inyalo nyisowa ka dipo ni nitie peak season kinde mung'ang'ana adiera mae dwe kata dweche 2-3 mabiro wadhi bedo gi rabuon mang'eny to ka dipo ni un gi rabuon mang'eny utimo nang'o? Rabuon kwa bet go mang'eny pod en mana ber. Nitie kaka wayudo chiro nikech wasetudore gi jogwa ma jo agriculture momiyo wa chiro nitiere kuonde motuo kaka piny Kindu kocha Homa Bay kata Yugis be gi ome moko wayudo chiro kuomgi. Erokamano. Ok obed mang'eny manyalo diwo. Rabuon ok di makata sani onge emomiyo ineno kwa kasore kode sani. Erokamano ahinya manyiso ni chiro nitie. Jong'iepo be nitie. Manyiso ni japur nyaka koro med tiyo matek. Nyaka wati rabuon e gima koro nyaka wati matek. Erokamano. Daher ng'eyo ni gi karu kama untie ni ochuno ni ng'ato bed gi puodho maduong' koko yud yuto mang'eny koso inya bedo gi kari moro matin to pod yuda rabuon moromo? Ok inyal bet gima tin nyalo miyi yuto maromo nade. Dong nyaka ibed abeda gi gima long'o nikech kaka kodi winjo ka wacho ni chiro nitie Kindu, chiro nitie Homa Bay, chiro ni Oyugis. Ok akaw rabuon matin matero mana malo chiro ruba ka. Aketo rabuon malong'o maka aluongo gari biro to tinga lote kata 70. Erokamano. Kari ka e puodho ma wantie ni king'iyo maber tineno kinya yudo gunia maromo nade ka ichopo ni odiochiengi mar keyo kata mar kunyo rabuon? Karaka nasepimo nikech puotha ni ang'ega gima golo. Gunde 70 nyaka gola maber. Ka ng'ino maber tadoyo maber tarito maber. Gunde 70 nyaka gola maber magari biye bathe ka akete gunde. Erokamano. To nikech iwuoyo wach gunde sani gunia achiel nyalo dhi gi pesa di? Sani be tek. Sani gunia achiel 7,000 kech bo onge. Gunia achiel 7,000. Manyiso ni kochopo kindeno to kori bonja. Ai, yawa. Achiemo maber. No ala maber. Erokamano. Rabuon kawo kinde marom nade puodho? Wan gi type mopogore. Nitie makawo dweche 4 ma en orange flesh ma waloso go value addition. Ma en watiyo nyaka gi tiende nyaka gi ite. To wan gi machielo ka miluongo ni kabode bende en bet ko nyalo gwaro mondo bed motegno kabisa. Mondo koro iye bedo nyamogo makata kibaro ti ichamo gimoro mamit. En nyako chore matino nyalo kawo dweche 5 kata dweche 6 bata 5 ber. Ichako kunye. Iwacho ga ni nitie rabuon ma samoro kitede ten gi pipi. To nitie moko mabe omakore maber. Koro pogruok bedo nang'o e kinde ma bende gin e puodho? Kinde magine puodho kaka asewacho ni nitie type ma bet rep ma watiyo go e value addition cha. Eto ena ma rep no. Lakini machielo mar kabode cha eto kiwe ma koro setegno mineno ko gule puodho. Koro ing'eno tegno ma iye nyamogo. Mane ka koro ber. Kendo pi onyalo timo ga kori weyo budho nikech samoro kata ka chiro pod otami dong rabuon nyalo budho kendo ka pod imanyo chiro but chiro to sani to ber. Rabuon moikore
Rabuon ka gichako inena ka flower bosechako wuoth mano ni idoyo mapema. Idhi mapema migo ng'ute piny flower chako wuok kendo ka kore dhi e duol ka duol. Iyudo ma karabuon ogolo ng'e, iyudo ma karabuon ela. Ela. Makori biro makibuonjo weche ber. Ero kamano. Gimi loso maber gi chunyi maler. Ela. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo. Gi kinde ni ageno ni in bende jalno ma bende osebedo piny kaneno chenro ni. Ikwanyo 1, 2, 3 moko ma samoro ka in ng'at magombo pidho rabuon inyalo konyori. Adwa kawo dakika moko machuok adhi e yweyo aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijana wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar 2 kaka wuono adwa na pari ni antie county mar Homa Bay kamoro ni Rachuonyo South Sub County Kasipul. Odichieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar rabuon. Gin kidienje adi ma ini wuon kaka janeno ing'eyo. To ing'e ni ang'o monego bed ni timo kate e puothi kanyo mondo iyud yuto makare. Magi duto wadwa puonjore e chenro mar pur gi ohala. To kapok adhi mabor, daher wuoyo gi achiel kuom jogo ma bende nie cooperative to bende en japur. Daher ni fulri inyisa nyingi kati nyis jopiny nyingi aito iwuon inyisa ni isebede ki pith aina ni kuom kinde marom nade. Niluonga ni Kennedy Obongo, secretary mar Rachuonyo South Sweet Potato Cooperative Society, RASPO. Sebede pur mar rabuon ni higni malapar. Nowachako kapidhe kenda mwadonjo waloso cooperative mar RASPO.
Erokamano. E kinde ma bende isebedo kipidho rabuon higni 10, inyalo wacho ni kidieny mane ma in iwuon inyalo neno kata isefwenyo ni jong'iepo hero tang'o omiyo gihere? Sani ndalogi kothe mang'eny biro to gitimo maber to samoro nyagi dok chien. To sama wawuoyo kodi ni Ken Spot 1 ema kelo nyak maber ma japur onego bedni pidho e Rachuonyo South ka. Sani adwa nanyisi kaka ipidho rabuon. Ing'e kaka ipidho rabuon, ing'e kaka idoyo rabuon, bi ing'e kaka ifwenyo ni rabuon oikore. Koro magi te Madam Meresa dhi nyisa ka en owuon gi jopur mamoko be gidhi leronwa ni ang'o monego bed ni timo kokitimo ang'owa ipidho rabuon. Wadhi uru. Madam. Asenyisogi ni nyaka koro ang' inyiso kaka ipidhe. Kamano. Ang'o monego bed ni timo, okenge mage ng'ato nyaka tim? Okenge mag rabuon. Rabuon kidwa pidho nyaka ilos puodho maler. Maka ang' iywero duol, ting'ino duol maduong'. Nyaka puodho bed maler, kik obed gombogo ni gwaga rabuon e yombogo. Puodho iloso mabed mayom. Kosebedo mayom, koro iywero lo, ichoko koro duondego. Nyaka igo madongo kaka koro asego mani. Igo maduong' ma iso rabuon, to kimako kama en rula achiel, to kamake kama ta asoye gi piny nikech lo koro yom, koro asoya kata dita kase osedong' matin kama tatielo tiende piny. Ng'ute be nyaka nena ago piny maber, majuko maber. Koro dong' matin, ok iwe rabuon ka ng'ute olodhore mabor, iwe matin. Kamane kaka ipidhe. Kamane kaka ipidhe. Mondo koro itielo kabisa. Tiende kumiketo iyecha nyaka itielo onyon piny maber. Koro iketa lo bedo malo maber. Koro mipidho ni en kidieny mane? Ma type koso kidieny. Ma variety type. Ma kabode. Ene mi wacho ni en mar pesa en nyamogo cha. En nyamogo. Orange flesh koso orange flesh marwa mar mwatiyogo value addition. Aya sawa. Kamano. Koro embe nitiere kama achako pidhe masewene madwa na pidhi ma migolo be nitie. Kamano. Ko kisepidhe kama niolo ne pi kose ni wewe koth bro biro. Rabuon ok to puodho mangima ni diole pi yawa nyaka black. Ma koth biro ka koth biro mineno ni koth biro kisepitho ni kosego tege piny maber. To ineno ni buya ok iwe make, ichaki piele piny koro idoye iywero ne lo piyo. Kodhno emitiyogo, koth emitiyogo rabuon. Doyo be kik ido rabuon gi chieng'. Rabuon do mana ka koth ogore piny, lo koro yom koro iywero. Koro iywero lo ma god chachak beda maber. Janeno marwa odiochieng' ma kawuono hapa ber. Abiro puodho ka gik moro amora timore. Abiro ka nitie kuma inya kunye rabuon, nitie kuma inya pidhe rabuon. To gisanie nikech owacho ni kiny oneno ni ber mondo ted ne nyithinde rabuon to mana mopogore gi ma in iwuon ihero kata ing'eyo. Adhi mos nyaka puodho no mondo ane niya to be owacho gima timore koso adhi yaye nono. Wadhi uru. Ni nyisa ni ang'o makoro karika itimo? Karaka en kama kora golo rabuon. Kasetieko tich kanyo, amba dhi amede teko gi rabuonda nero kaka ma nakoni en manyamogo. Ma kabet go piny kata gorungi moro. En gima nyasi. Man gi majandlu. Omera mibole majandlu. Koro wagol moko na yudo kose gula ka. Bet kama iture mos ture maber nikech kati dok kisedok dok iwewe kama nigole kendo ichaki ume ichaki ume maber
Uma rabuon pod chiek. Aber. Kamano. To nikech watiyo matek, tadier iwacho ni lok riambi. Mae e gima lo miyowa. To nikech wawuoye kit value addition mabende yudore kit pith mar rabuon. Adwa ni waka rabuon mwayudogi, wadhi go dala, watim gima kisungu dendo ni value addition. Yani kopogore gi kit rabuon kitedo michamo, ang'o kendo mayudore iyi. Bing'eni kata it rabuon ni bende nigi value addition. Magi te adwa ni udhi ung'e to mana nikech wadwa dhi achiel kachiel mondo wanyisu kata watang'u kaka iloso value addition. Wadhi uru. Ma, ero kel nini no waket magi? Over kume. Mondo ing'e value addition mag rabuon ma oselosi. Moko ma wachuni e puodho ka. Koro kae e kama koro gintie. Jatedo molony. Koro mae jatedo molony. Onge wach. Kapok ihanda over kata kapok imiyo wang'ere kode. Adwa ni konya gi namba kata yor tudruok ma bende jopiny bro yudi godo bang' chenro modiochieng' ma kawuono. Namba na minyalo yudago en 0724886844. En 0724886844. Erokamano. Erokamano. Koro andi over kuom jatet molony. Erokamano. Aya. Erokamano. Lueta to lila e puodho. Taneno kirwakori ka jatedo. Erokamano. Ber. Idhi nade? Adhi maber. Ngima maber. An bangima. Amor warwaki. Erokamano ahinya. Yes. Koro wan be waya puodho. Matin mwayudoge mwaneno ni wakel. Ago erokamano. Magi wadhi temo go mwanyalo. Kamano. To kapok wadhi mbele inyalo fulorino wa mondi aito koro koka wadonje e ohala mukelowa ka. Erokamano. An nyinga Naomi Achola. Ayudora e cooperative mar Raspo. An kaka technician e weche mag value addition on sweet potato. Wana puonjre mang'eny kuom weche mag rabuon kod gik monyuolo. Erokamano. Kamano. Aya. Rabuon mondo mi wayudi nyaka wabed kod kodhi. Kendo kodhi mwapidho mondo mi ogolnwa rabuon maber mwadwa timo go gik man kagi en kodhi maler ma ogol e puodho maler molos maler. En mwanyalo timo kode gigi duto ka wapidho rabuon to nyuolonwa rabuon maber. Koro wachako kod kodhi mar rabuon. Mating e lweta ni iluongo ni kabode. Otimonwa gik mathoth ma wanasom kwa dhi mbele. Kamano. Mano bere. Koro aneno ka meso chacho. Gik moko ng'eny kaya. Kiani wachako gi mane to watiko gi mane? Wabiro chako gi ka, tang' wanatie gi tung kacha. Koro kwa chako gi ka, to ne wasepidho kotho onyuolonwa rabuon mwaneno ka gigi. Koro mae kaka ne rabuondwa miluongo ni kabode onyak, mondo mi wachak timo go value addition. Wamed go ndhadhu kuom gik ma waloso. Koro ma en rabuon mar kabode. Uneno kaka no nyaknwa maber nikech ne wayude e kodhi maber. Emomiyo koro chal kako chalono. Koro mondo mi wachak tiyo gi rabuon ni nyaka waluoke obed maler. Wagolo lo kuome mondo obed maber minyalo ti godo. Koro ka waseluoke to wachak wayudo kaka walose. Wayiedhe maler maonge gimoro madong'e kaka orodho. Ko waselose maler kamano to waluoke kod chumbi.
Ka waseluoke gi chumbi wachako walawe pi maler. Ka waselawe to koro wakete okoto matin to wachako ng'ade ka wadwaro chips to losonwa gima iluongo ni chips. Koro wachako gi mano. Kaeto olosonwa gima iluongo ni chips. Koselosonwa chips, gin crips nitin kachi. Wachako waloso kode crips. Kaeto wachako waloso kode karu. Crackers. Mano rabuondwa mane waluoko koa ka. Ogolonwa gik moko 4 maler. Ma en chips, okelonwa crackers, okelonwa crips, kaeto chako okelonwa biscuits. Mago. Koro ka waa kanyo to wachwako rabuon. Ma koro waloso gi gik ma ochwaki. Koro kwaseloso gik ma ochwaki, ma kwasechwako kama to wayiedhe. Ka waseyiedhe to wayoke. Ka waseyoke mobedo mayom kabisa, to wanyalo chunge ka wadwaro gima iluongo ni jam, ma bende wan go ka. Koro ka wasechunge mayom kabisa to waloso kode jam. Jam ni ka mayom, bagimomiyo wadhi wang'iewo jam e duka onge. Rabuon golo jam malong'o kabisa. Mano en achiel kuom gik ma wayudo. To mondo mi walose mae kaka noyoke, ma iluongo ni puree. Wakongo wayoke molos gima chal kama. Koka wayudo kinde mar dhi kode e mach mamuol. Mach mamuol ok mager. Madwa golonwa jam. E puree, wachak wabago, ma wachak wayudo go thuolo mar loso mandazis. Mandas mayom ma kichamo to pogre gi mandese mamoko. Manda watie gi puree. To ka wachak wadok kacha, to puree ochako losonwa chapat mayom kabisa. Chapati ni tung. Chapat mayom sana. Mane waloso gi puree. En chapat maler makara kinene mana kama shendo ka andadhu ni iye. Kamano mane waloso gi puree. Ka waduogo ka to wan gi mogo. Ne wang'ado mae ka waseluoko maler matindo tindo. To wamoyo tuo. Kendo wamoyo godiochieng' achiel, ok onindo 2 mondo kik ogol tik. Koro wamoyo godiochieng' achiel ka wasemoye motuo maber to watere e mashin. Tirege. Koro koserege ma mae moke koro. Mae moke kaka chalo ni. Mogo ni ka waserego kama, to koro wakao to waruwo gi ngano matin mondo mi omaknwa gima wadwa loso miluongo ni cake. Koro en waloso kode cake maler machal kamano. Ka rabuon ni malo to mogo man ngano ni ang'owa e piny nikech wang'e gima rabuon kelo ma oloyo gima ngano nosemede gik moko kelo. Ka kamano kanyo be mwadhi wuoke kata gi mandazis be ka wahero wanyalo chako tiye gi mogo no. Koro mano en achiel kuom gik ma watimo kod rabuondwa. Ite cha kane waluoko maler kabisa to ne wayudo ga alot minyalo cham gi kuon ne. Waloso alot maler kabisa kaendi marit rabuon. Mine ok nyal wacho ni wan ok wanyal tedo tinde piny oro. To rabuon to en ge ang'owa e puodho onyalo kawo molos maber kabisa magolo alot machal kama. Eka sama koth chwe kama wa advice kata wapuonjo mine ni mondo gitimie tich mar kano alot. Dewa ne kano alot chon. Rabuon inyalo kan bang' ndalo mang'eny. Kisekawe milose maber nitie ka wakuongo wale kendo gi chumbi, kaeto wagole wachako walawe, kaeto wamoye otuo. Kosetuo to wapake kama onyalo dak kata mana bang' higa. Koro sami tede tichako ichiere gi pi mang'ich, to en mana alot manyien ma ite ler mana kaka maler ne. Chako duogo maler kama. Erokamano. Kamano. Koro ka waduoge juice ka, to en gima wendo ndi manyalo buogo ng'ata buona. De los go juice ma ji madhi. Wan wang'iewa mane e duka ka. Kawuoni dwa ka king'eyo ni juice mar rabuon otimo ang'owa. Bende nitie. Kende lose. Koro kalero ni wach ma juice, en ok wathagre ahinya. Rabuondwa ma waluoko maler ni kaka wasepoke cha. Achiel kuom gik manyalo kelo bende en
juice. Koro kwasekawe to wagrete gi grater. Kaeto wakawe to wakete omurore me pi matin. Temo mano walo matin. Kaeto wagole to wachunge to wamedo ne mana ndadhu. Ndadhu nyalo bedo lemon michungo maber iole iye kanyo. Ndadhu nyalo bedo kata mana orange iketo kanyo. Kaeto ibole sukari kapodi ng'ama nyalo madho sukari. Tibiro yudo ka en nama onyalo loka kata ma ing'iewo gacha. Koro ne waketo gi ariyo, achiel ne waketo maonge skari nikech wang'e ni kawuono ji oluoro skari to gi mantie gi skari. Wayudo mana nowuok kuom rabuon, gik momede mang'eny onge. En onge gik mwamanyo wabawe. En mana mano to gi skari ema inyalo medo gi machunga mar akech kod ayomo ema inyalo mede. Kaeto bende giko mar wach in gi juice nyithindo nyalo madho. Erokamano ahinya. Kata an be kawuono ni. Mae momaka gi buoro. Pok naneno. Pok naneno. Asewuotho. Wacho ni wuothie kine. Awuotho. Kawuone. Nakia. Aromogo. Erokamano ahinya. Nyakora Mogi Ajwang'. Wapuonjore gik mang'eny. Value additions. Ka nawuon be kawuono nan mane class ka in. Moko nang'eyo to moko nakia. Iwacho ni somo kata puonjruok en gima itimo pile ka pile. Omiyo odiochieng' ma kawuono afwenyo kata ng'eyo niya juice nyalo yudore ei rabuon. Jam nyalo yudore ei rabuon. Mok chapat aneno, kek tang'eyo. To kuon gi chapat baneno mane County of Endless Potential. Wuothe kine. Odiochieng' ma kawuono aselero ni hapa ber kumana antie nan gi riwruok. Odiochieng' ma kawuono ni an gi weg group kata weg cooperative mantie ka adwa loso gi chairman ma en owuone mosebedo kotayo group ma bende wan godo. Ang' nonyiswa nyinge, obro leronwa ni to kidwa bedo achiel kuom gi ang'o monego bed ni timo, gin ang'o ma ging'iyo, onego ibed jahigni adi. Mago te chairman dhi nyisa. Erokamano ahinya chairman. Amansini ber. Sawa nyaka piano. Idhi nade? Amor mar romo kodi. Ago erokamano, urwaka maber makata kuma adonjo ni awacho mani kawuono ni tapana ndala chopo. Mor ahinya ka wan kodi ka. Erokamano. Erokamano. Wagone kambi maduong' mar Royal Media erokamano kuom miyowa kinde mondo wan be wachop Homa Bay County. Koro daher ni full rinwa inyiswa nyingi odiochieng' ma kawuono gi mutimo gi nying cooperative ma in iwuon itayo. Erokamano ahinya. An nyinga Tobias Osire. Tobias Osire wuok Rachuonyo South Sub-County. Riwruogni iluongo Rachuonyo South Sweet Potato Cooperative Society. Kendo en omako Sub-County achiel man gi wards abich. Koro members ga wuok e wards go te maloso Rachuonyo South Sub-County. Kamano. Koro wan gi members sani by now wan gi members over 60. So fully registered, fully paid up most of the shares gain over 30. So moko pod ne osema register poko chulo shares. Registration fee wabe okiracha ahinya. Warwako jo wate kata joma poko yudo chulo modonjo iro pod warwako. Fee ma registration en siling 500 kende. To share to en ka tekre ng'ato. Nyaka iketo kaka inya keto mang'eny. Kata ni okokalo 50,000 kinyalo kelo keto kaka tek chalo. Minimum en 2,000 kende. Erokamano ahinya. E ofisi nigi jogo ma bende konyi. Inyalo leronwa ni gin ji adi. Mar ariyo be adwa nang'e ni to jogi kata jok ma idwa nodonje riwruok onego bed joma nigi higni adi. Tang'o ma idwaro siesie kapok ibedo achiel kuom. Erokamano. Group wan gi office bearers iluongo ni executive. Executive jakom nitie gi jalupna ok ni kasechegi kaluwore gi dich mag ndalo, but wan gi bende gi secretary mara kod treasurer. Kato wan gi committee members ochiko
Bende wan gi supervisory dhano 3. Koro e committee in general wan ji 12. Start of members mondo ibed a member mar riwruokwa ni tekateka ni in a youth mosewe school manyalo timo tich puodho as from 18 years nyaka 70 pod wanyalo rwaki mondo ibed a member. Qualification machielo nyaka ibed gi puodho kata nyaka ibed ni ihero weche mag pur, inyalo kata timo business mar gi puodho, mano pod wairwaki mondo ibed a member. Ok bende wagike rabuon kende, sani warwako ji nyaka mapuro chak, dairy farming, warwako nyaka joma pidho gwen, poultry, to kata joma nigi leafy vegetables bende warwako. Warwako kata joma timo pur mamoko, nikech thurwa ka Nyasaye ogwedwa kod chwe maber. Koro gimoro amora ng'ato nyalo timo madhi gi puodho, wadhi go kanyakla. Yes. Odiochieng' obedo marabora, aseluorora kaluoka, to nikech kawuono kuma nantie ne wawuoye kit value addition moyudore gi kit rabuon ma bende munu anene puodho. Mesa ochacho kaka tim onge, akiana dwa chako gi mane tawe mane. To nikech aol, kapok aloko kata loso gima pacha adwa na cham, adwa na chake gi juice ni. Pare ni ya tich yol. Tiromo gi juice moro mang'ich kama. To mana mar rabuon, ok ni en juice moko man gi chemicals moko. Awinjo ka moyo duogo. Oduogo na joka ma. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi namba marwa ma en 23600, kata inyalo oronwa ote e email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. In mi ukaw kinde ni mineno chenro ni, agoni erokamano ahinya nikech kionge an alori gi tim na maduong' ma bende awuotho godo waonge. To ne kambi maduong' mar Royal Media Services ma bende omiya kinde mar wuotho ka puonjo jopiny kendo kwaneno gigo mabende nyalo konyowa e dongruok kaluoka e agone kambi maduong' mar Royal Media Service erokamano. Ka ruotho yie, wachak warom juma manyien. Dongana Lori nyaka Black. Ne? Cheers! Waweru wer cha bwana. Okay. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.